Nyakoro moge joang machiegni mantiere kar kae Nonro Mar Gaset chako sanengino mar ni chiewo makare odiochieng' ma kawuono ma ombulu gore kweno dhi mbele e pinyno mar Amerka kanyo kama wantiere kar ka waluwo ni achiel kachiel. Nyakoro moge joang maber ni kod ng'eyo ni kanyo to gichal nade mago gik matimore e alwora magwa mag piny Kenya kod matimore e pinje maoko machiegni. Bed koda ka nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumu ka nyakwar mokiewo nyaka sango tan ka kod Ansel Oyango. Ansel oyawre chiwna Achiel maber Cleo. Ruoth orita ka weche thoth ka eri koth be ochwe ka koro omedo koyo okelo koyo Nairobi ka. Kata kamano en koyo ma wasebedo kwa gombo nikech piny osebedo maliet, buru bo osebedo. Jokor kor lwasi be oselieko mano ni koth dhi bedo dwe mar 11 ka 12 onego chak dwe mar 10 tero leo. Odhi goyo gwenge ma Kaluo mantie alwora ma Nam Lolwe, Nairobi, mano ho mar Okak kod gwenge mamoko. Koro en ni kwan mane gigoyo kata koro mane gichop goyo ochopo kare. Chal man kor lwasi to osebedo ka lokore. Chon ne wang'e ni Disemba en kinde Disemba January en kinde ma koth ne onge, kata kamano tinde waneno ka koth nitie. Buru be waseneno ka rakruok ma piny Amerika ombulu ma Amerika be dhi nyime ka Trump gi Kamala osebedo ka gima kisungu wacho ni neck to neck. Ywa gin ka gi tag of war moro ka e polls ka ma koro warito wabona ni bobedo nade. Raila be waneno ka oseform team moro ka manigi diplomat strategist mage joma odwa nokonye campaign ne mogik mar AUC chairman molap dhoge ndong' ne. Wan gi weche mag SHA, wan gi Ruto Edek ka monego oyier godo interior jatend migawo makoro nodong' nono. Lemo mar odong' nono kane Kindiki nodhi obedo jalupne. Gi weche mamoko, The Standard oketo ka wach abduction gi wach ma bottom up model be ni giketo ka struggle weche thoth. Nakoro mo jomano kama gintie kar ka oranga ne ite mokwongo gazet mar Daily Nation kai kama wacho kanyo ni America's Choice en ng'a. Tiere jalup jatend piny ma Amerika masani kod jatend piny machon mano ma Amerika mano Kamala Harris kaachiel koda ka Donald Trump. En yiero mantiere kar ka nochako ka en ng'wech mantiere kind Joe Biden kaachiel koda ka Donald Trump. Duogo lokre mbele kanyo ka inene kaka ochung' kendo Kamala Harris ema koro orakore koda Donald Trump nyaka e dakika mogika mantiere kar kae. Ikono ka nitiere chenro mopogore opogore matimore mantiere e pinyno mar Amerika nyaka sani. Nitie pichni ma ondhi yudo thuolo maneno kata mar mbui kaka ombulu osebedo kacha ka igoyo. To sigana ma kama Ansel omiye pekare e ite no mano mar ariyo kanyo ka ng'iyo yudo thuolo. Odhi yudo thuolo kanyo mar range e ite mar ariyo kanyo kama sigana nitiere e ite mar adek bende kama nitiere kipenjo kanyo ni to kadipo no yier Harris kata Trump wacho ni en tiende ang'o ne jogo man machiegni kodgi. Mano sigana mantiere kar kachiel kachiel. Tang'ini kang warange wadani warangane map no kaka chal mano kaka kit ombulu mosego kanyo. Wakalo e mbui no, adhi kalo e mbui no mano mar CNN mano kama dhi bedo kanyo ka warangi ane kar kani to yiero ma kamae kama entiere achiel kachiel mano kama warango yiero mar jatend piny mano wacho ni presidential results kama gintiere nyaka sani Nyakwara Moge Juang. Nitiere sa mabende wach kanye Ansel next polls iloro kata go ombulu mabiro kendo kama odong' kacho dong' ma dakika 17 kende to ilore. Mano isidhi ilore sa 5 mano mar otieno e pinyno mar Amerika. Ng'eni santo wantiere ka sa oseromo ka sa 12 gi dakika 43 kocha tino koro gichomo sa 5 otieno mane samo dhi bedo kacha ka ilore go ombulu makamano e dakika 16 mabiro. To kata kamano nitiere kwan man malo kae wanyayudo thuolo mar nenogi magi e kaka jopiem gi chal Nyakwara Moge Juang nyaka sani. Ng'eni kaka inyalo nene e TV mari achiel kachiel ma Kamala Harris mano kama entiere kanyo malo kod nyaka sani miyo wacho ni ombulu ma jo Democrat mosego kanyo mano mag popular votes kaachiel koda ka mag jo Republican. Kamala Harris ni kodgi 91, Donald Trump osechopo 207.
mano kama intiere kacha. Atamalo 52.3 mano ma Donald Trump gimedo donjo e kinde mwalose kachiel kwan go lokre achiel kachiel e yamo kanyo. Giduto mosego ombulu ne Donald Trump ino kanyo oseromo milion 47 mano milion 47,390 kamara Kamala Harris poni kanyo omedo idho maromo milion 41. Nitie kwan moko bende mapod ntiere kar kae answer. Weche to thoth ka map ni kaka nene nitie gima iluonga ni legend moket piny kanyo ero. Waneno kanyo ka ma blue kanyo mini mago kuonde ma Harris lide, kuonde ma red gin kuonde ma Trump lide, kuonde ma red but nigi stripes mago kuonde ma pod nyalo bedo flipped, kuonde ma gray mano matiende ni ombulu poko ochak kwano. Alafu kae to nitiere kuonde ma gray gi dotted ma en kamoro achiel kanyo ma koro inyisowa kanyo ni mano kuma koro oselor goyo ombulu. E dakika matin ne 15 sani koro aparo onego bed ni iloro ombulu kuonde migoyo ombulu duto makoro kuonde ma gin gray go mago kuonde ma pod igeno ni ombulu pod igoye ma pok oloro ombulu kuondego. Mano West Coast wang'e ni West Coast kocha time gi opogore ga gi East Coast. America ng'e ni duong' omako continent mangima makoro emomiyo time opogore. America kintiere nyaka ipenjri ni in kon mane, ok ochal ka Kenya ma saa ariyo Kisumu kata in Nairobi. America kin East Coast inya yudo ka time zone ma East Coast opogore gi ma West Coast. Koro mano emomiyo ntiere kuonde moko ma pok ombulu pok ochako donje, kwan mar ombulu pok ochako donje, but kata mokoro ntiere ma osetiego ombulu ma kata kwen osetieki. Ma waneno ka koro Trump osekwalo ng'wech, en gi 207, Kamala Harris nigi 91. Tiwacho ni mondo win popular vote nyaka ibed gi 270 kuonde ma gwenge monego bed ni iseyombe. Makoro Trump aneno ka idho piyo, ne en below 200 to oseidho last time ang'ia dakika moko matin to aneno ka oseidho makoro Kamala boy idho en be ne en 80 something but aneno ka koro oseidho en be, kata kamano en to idho mos. Makoro wane ni biro bedo nade. Waneno ka Kamala kuonde kaka New York en emo lead kamano mage gwenge mantiere kar ka wanya mana neno gi kuom ranyisi mano ka wantiere kar ka warangane ma New York ka mondo wane kanyo kama ntiere Kamala Harris kanyo yudo atamalo 57 mano ombulu maromo milion 3 mano kama ntiere. Ansel mondo yud milion 3 e yiero beri mano kadiponi ni Kenya kati do kwan maromo kamano e ombulu mani se yombo mabora ahinya mano kama ntiere kendo iwacho nyaka sani kwan ombulu mose kwan kar kacha en atamalo 70 koda 7 mano kama gintiere bende mago kuonde ma Kamala Harris oyude ombulu ma kama kwanya neno bende bathe kanyo mantiere bathe kanyo morane kanyo ne Vermont kanyo to chal nade mago mag Kamala Harris bende oseyudo kanyo kwan mamalo. To nitie moko ma pod en mamirimiri ma bende kanyo bedo ni pod ntiere gi thuolo mano mar rango ni kanyo to chal nade. Mana ka wacho kanyo machiegni kod dho wedhe mana mamalo kanyo kama Kamala Harris bende mano pok otiek kata kwan minya wach kacha nosetiek ni kanyo ne moyombo kanyo pod ntiere kwan mopogore ntiere mana DC ang'e wanyaranga ne mantiere karka mantiere mana piny kar kanyo mano ka wanyalo yudane kata malo kanyo mondo ne ni gichal nade. Ansel inyamiyo kwan maka kanyo wan gi Massachusetts. Kanyo Kamala Harris waneno kayombe, waneno ka Kamala Harris korka West Coast koni opek. West Coast koni ene mo lead. Waneno ka Massachusetts kanyo waneno ka oket jok ma nyerakore ji 4 kanyo mopogore. Kamala Harris wan gi lead gi 59.9%, main almost 60%. Kanyo to kendo aneno ka population ok ng'eny ahinya nikech aneno ka kata ng'at mosechopo milion 1 ema onge. Donald Trump luwe kanyo gi atamalo molo 30. Kae to joma luwe ji ariyo ma be lero kodego aneno ka pod oyudo 0 kanyo matiende ni ombulu pok oling' negi malong'o. Ma kaeri
America to ng'eni competition en ga two horse race ma apa ne model ma kata Kenya wakabo sekao. Kenya wakabe wan ga gi joma lero mathoth kata kamano to ji ariyo kende mwaneno ka thoth ombulu igonegi. Kamano. To nitie kuonde moko bende ma Donald Trump bedo kanyo ka okawo gi ahinya. Wanyaranga ne kuonde mar okwere gi nyakwara mogi jonko mar okwere go magi kama entiere ka Montana entie malo kanyo kod atamalo 65 gi wiye, entiere kata North Dakota kama entiere kanyo kod moyo atamalo 69 entiere kanyo. Mamoko bende ma pod Donald Trump ni e nyime. Ta nyaka miro kama owe gi kwan mamalo ahinya. Wacho ni kende atamalo 60 Kamala Harris ntiere kod atamalo matine kata 30 kaka South Dakota kod North Dakota waseno kacha ni kod atamalo moyo 60 kod abich giduto kama gintiere kanyo ka gidhi nyugo. Machielo mamoko bende pod nyaneno karka gin kwan mamoko bende pok obedo updated nyaneno kanyo pod gin nono to gin kwan ma pod ntiere kanyo achiel kachiel. Koro kaka Utah kanyo neno ka pok oket kwan moro amora ma koro parani mago gwenge ma inyato kata ni kata na statistics nyiso ni Trump lead koro en gima gi preempt ka gineno ni ng'ani nyalo lead kae nikech kata kwan pok odonjo kanyo ero ma ng'ato pod ni zero kanyo but en geno en geno ne jolup Trump ni mago gwenge modhi yombe. Central America aneno ka kanyo Trump pek kata kamano Kamala nigi areas achiel mongelore ma koro wabro nani ka koro kwan osebedo malong'o e gwenge go. Wadhi ane gwenge kaka New England kanyo ero wane ane weche mag New England kanyo ka ochalo nano Anyaranga man bathe kani man malo kae. Colorado aneno ka Kamala pod ema ni nyime. Donald Trump bire thuolo mar ariyo. Nebraska wan godo kanyo ero. Donald Trump ema lead kanyo gi 51%, wan gi Kansas City be wan godo kanyo ero. Wan gi Iowa ma kanyo Trump ema lead. Machielo wan gi Missouri be waneno kanyo ka Trump ema pod lead kanyo. Jomoko gi to gin ne gibira participate ya kata Kentucky ino kanyo ka Trump ni kod atamalo moyo 60 koda Louisiana be waneno ka Trump ema pod lead kanyo. Bende samoro Ansel nga nyapenda ni kwani gin mana jochung ariyo oyo inyaneno ikanyo nyakura moge jwang wacho ni kama yudo ombulu ka yudo kwan e koki keti karka kionge kwan bende inyado ka ionge karkae. Kennedy Jr. nyado ni kanyo onge gimoyudo emi onge kae kosentiere kanyo kidi kumoro te yude ka entiere keno oluwo mana Kamala Harris kadi poni Kamala Harris en number 3 kuom ranyisi wanyaranga ne kata ka en malo kar kanyo Kansas yude kanyo ka en number 3 kanyo temo mano independent temo en gi 1.2% ok odhi marach ntie kuonde moyudo ntie kuonde moko yudi to koro akia kaka bende wadhi yudo ka entiere mano ka entiere Colorado en number 3 number 3 kendo ino ka ombulu ne medo mana idho bende mano kama Kamala Harris bende ombuche okrach mani jogo kwalo negi ng'wech but okrach wang'eni kwan ma kama gidhi bedo kolokore kata ka mwatiyo gazet ang' warangi ane kendo ka mwaduogo ang'eni ka refresh account ni te ang' wayud ane kwan manyien kapo ni Trump osechopo 100 machielo mantiere kanyo kosego kang' moko koso nitiere to en nade odong' dakika di ka sani dakika 7 ilore sabich mano seche ma wantiego kar kanyo mondo mi ang' wane ane ni kanyo to bire yo machal nade magi kwan nyakwara mogi jong mabiro ni mano kwa gologi e mbui no mano mara CNN Politics mano kama yudo gi kata kachiel e mbui no mano mara CNN nyakwara mogi jong odo ka e gazet weche thoth ahinya kantiere karka waranga ne ite mara 4 kod ite mara 5 ero ka mantiere karka en wich bar moro machak donjo karka ng'ama dhi kaw kar kithure kindiki ayo no kawe yor kojolo kod Musalem Davadi eni koro ng'ama dhi kawe lemo no mar jatend migao mano ite mara 4 gazet mara Daily Nation kayo wacho ni Ruto's headache in filling vacant interior docket nyoro Musalem Davadi romo kod Raymond Omolo men jagoro mongirore migao no kendo ne gitwak ni girango chenro mage mano chaki e migao no madhi nyime e kode duto mapacho Ruto to jatend piny Kenya Daktari William Ruto to wich bar pod ni kuome ka wang'eni jothicho jalup ne oko kalure gi weche man yande nitiere mosebedo
makata nyocha ywak e wang' jowi ka ni osebedo lonely. Presidency ne osebedo lonely kanyo ka jalup ne nyocha ok support e malong'o, koro nyocha omiyo Kindiki lemono. Kata kamano Kindiki koro wuok ma Kindiki okelo omiyo okelo fuok e migawo mar arita ma iye kata mana interior, weche mag interior, weche matimore locally kama, koro onego bed noyiero ng'ato kanyo ero. To wachore ni weche thoth kama ma achiel kuomgi gik moko onego consider en ni Raila Odinga bo nyingo obedo mentioned ka ni embo dwaro lemo no mondo omi joge. Kata kamano lemo no wachore ni onego bed ni dhine Mount Kenya to king'iyo cabinet gin gi ji mang'eny, ma ng'at miwacho ni inyalo miye ni Ichung'wa to iwacho ni shida manyalo bedo ni Ichung'wa kodhi obedo cabinet to ombulu onego bed ni goyo ma gweng' area ma Ichung'wa ochung'ne, makoro mano nyalo miyo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua duoge pap gogo teku moro. Mano be gima jatend piny ma sani William Ruto temo geng'o ni onego bed ni Gachagua ok duoge politics, ok oduoge politics, kik miye thuolo moro amora mar duoge politics. Liekore be ni en gi paro moro mar chiwo telo ainano mondo dhi gwenge ma North Eastern kocha. Kata kamano gwenge ma North Eastern kuro biwacho nang'o ni already nitiere NIS, jotend NIS kanyo ma bende iwacho nos osemi lemo madongo dongo, makoro gidwa ni kendo interior bende dhi kono. Mano en too much power arita mabro dhi North Eastern. Gi weche mamoko makoro watemo rito mondo wawinjane, jo Mount Kenya be temo lobby mondo komno dong ne gwenge mag got kocha, ema gitemo push gin bende mondo bed negi. Kata joma chiegni gi jatend piny to wacho nang'o ni jatend piny en onge paro gima odhi timo, bro surprise ji, nikech en bo temo mondo olos cabinet ma represent face ma Kenya, ma represent kaka Kenya chal ma Kenya, ma kik bed ni cabinet ne opong' gi joma e gweng' achiel. Mano gima waneno sani ni jo gwenge ma Mount Kenya odominate cabinet, makoro watemo wacho nang'o, watemo neno nang'o ni o balance gini, obed gi balance malong'o. Kata komiyo jo Western kocha, kik omi jo Western mang'eny ahinya, jo Coast kik wiye wilgo, jo North Eastern wiye kik wilgo, koro temo balance, otemo neno nang'o ni gini eri obedo balance. Koro mano e wich bar ma jatend piny Kenya nigodo sani. Aya, nyakoromo gi joang' weche thoth ahinya mantiere kar ka, kendo wadhi yudo thuolo mar rango wich bar ma kama. Nyakoromo joang' omiye pek e itino mar adek kod itino mar ang'wen kod itino mar abich, nyakoromo gi joang' kama gintiere kar ka, mondo mi ang' warang' ane okang' machielo kar kae. Nitiere mago mag rango jok mage madhi konyo Raila Odinga e ng'weno mano mar laro kom mar AUC, kendo nyaka sani nitie jogo ma obedo piny osebedo kacha ka wacho ni range, wacho ni gisebedo kanyo gi romo mopogore opogore ma gibedo go kar kanyo, ma e twak ma bende nitiere kaka mosebedo kanyo kadhi nyime. To ahinya gin jok mage mosebedo kae, wacho ni nitiere opogi e kidienje mopogore opogore, nitiere mano mar Eastern team, nitiere Western, opogi e kidienje moko, nitie nyaka jogo mantiere Africa kae madiere, nitie jogo mantiere jo North, nitie jo South madhi konye ka gi ka. En mana lek kod geno ni jogi dhi chiwo lemo ma kamane Odinga kochopo kanyo. Lemo ma Raila Odinga manyo ni ok en lemo mayot, ok en gima inyalo wacho ni chiewa to idhi ti iyudo. Kata kamano iwacho nang'o ni osebedo gi strategist, osetemo loso team moro kanyo, oseketo team moro kanyo ma team no ema onego bed ni konye e weche mag campaign mare ma bidne ma AUC no. Makoro waneno ka osekelo diplomats, osekelo strategist mopogore opogore mondo konye. Nyicha waneno ka campaign strategy ne en ni kuma presidents mag Africa ochokore kanye ma nyicha gidhiye gi jatend piny Kenya mano Daktari William Ruto, mage kuonde ma nyicha gidhiye. Waneno ka ne gidhi China, US cha ne gidhiye. Kata kamano sani koro strategy nyaka gi change, nikech odonga about 2 to 3 months kende to ombulu aina no itimo. Koro onego bed ni gitimo final push.
wasenge ni anglophone countries nie toke, francophone ema pod gitemo rakorego, gitemo ok rakro, gitemo oyo mondo o support Raila Odinga. Koro gin gi team ka, ma team ni opoge kidienje abich. Wan gi northern team ma wano jok mabro dhi North Africa, wan gi southern team, wan gi eastern team, wan gi western team, wan gi central team. Mana kanyalo somo nyinga a few of them. Northern African nigi diplomats gi strategists motingo Professor Makau Mwagiru, Hassan Khanjenje, wan gi Ambassador Boaz gi mamoko. Southern team nigi Ambassador Anthony Okara, Ambassador Catherine Mwangi gi Professor Chieng. Wan gi Eastern team nigi Ambassador Muita Muburi, Ambassador Salim. Western team wan gi Lieutenant General Retired Mano Lazarus Sumbeyo Ningerotek, Alexander Muteshi, Brigadier General Retired Mano Wilson Boynet, mano mantie kar kanyo kod Ambassador Tom Amolo, Dr. Kizito Sabala kod Dr. Sylvia Wakena, mano kantie kanyo nitie ma Central, mantie kanyo kod Ambassador Ali Guyo, ntiere Dr. George Masafu, Ambassador John Mwangemi, Dr. Josephine Ojiambo, Dr. Peter Kirui kod Wilfred ginying matekno Nasongo Muliro. Mano kama gitie giduto kama ita morango karkaya Ansel, gin gi lem moro mar ambassador. Nyaki bede gi thuolo moro mano mar lombo, kata jogo mawuok e pinje maoko mondo mi, kata ka en biro mondo mi gikonyi sero ombulu. Ina ka itimo gi yo makani ke joma gidhi loso kod jotend pinje. To magi jok mosebedo gi thuolo mar loso kod jotend pinje gi mopogoro nikech magi jok madhi go ombulu ke gichopo dwe mar 2 mano higa manyien. Joma dhi go ombulu gin jok maloso ga mbui kacha tasane nga ji lose kaka reject ngane weche mathoth. Yude koro nyaka wageni ni jok madhi go ombulu gin jotend pinje ma Afrika ema dhi go ombulu kanyo. Makoro jok miyiero nyaka yier ni kadwa ng'ane ne mondo bikora ng'ama adhi oro mondo dhi omany na ombulu no. Makoro nyaka ibed gi joma samoro osedak kata mane pinjego, kata gisetimo peacekeeping more pinjego, nikech aneno ka former military moko be nika mago be jok madhi konyo, nikech gimbe gin gi maling'ling mopogore opogore gi intelligence, ging'ega gi approach ga jotend pinje mopogore opogore gi weche mopogore opogore. Koro mane kaka waneno ka obro bedo. No koro mo jong mano nitie kanyo ite no mara auchiel, ite mar 7 kanyo nitie sigana moro madano warangi. Mano kama wayuda ne kama tie mokwongo gin joneka, kendo jonek mantiere karka giango ni we won't pay a cent more. Jopuonj masani tayo penj pachoka marito penj gi okon gi ka gi jotelo mag jonek ni onge omenda midhi medu, kana allowance mani miu chama ne midhi miu, kendo mane mudhi bedo gono nyaka utieki. Iwacho ni kanyo daily allowance mano mag rango kanyo en siling 3,000 mano mantiere karkacha, kendo mane gima union osebedo kacha ka kwayo ni mondo mingi. Wacho gima union osebedo ka kono ok dhi bedo kanyo ka chopo kare. Nitiere moko mantie kacha county ma Wajir kama examination center manager kacha kod kan vigilator kod supervisor duto no mag chieng' wuok tich. Mano kuom gino ma ilieko ni ne gitemo goyo picha. Mano tese mag English exam. Mano chieng' wuok tich nitimo English paper 1. Nyoro paper 2 notim kod mano mar chemistry. Kwana notim chieng' wuok tich. Koro paper mar English noyudi kanyo ka gigo picha, kendo no mark gi. Mano weche mantie karaka achiel kuom gigi mabende report ma ichiwo kanyo kod jofwamb mag Daily Nation. Weche mag medo allowances mag joma nono penj gi joma invigilate penj to sebedo ka ok en gima nyien. Magi mane gi jonek gi jokupet nochako wacho kane pok kata mana penj wang'en kane pok penjo chakre, ne gichako mana during strike gicha ema ne gilieke, tok ne gikele motegno. Sani taneno ka koro ne gisekele motegno, kata kamano NEC mano en Kenya National Examination Council kolure gi CEO margi mano David Njengere nyowacho nango ni NEC onge pesa, onge budget mamedo allowances mag invigilators, supervisors, central managers, examiners mano ka ne ntiere kwayo manyowuok kuom Kupet.
gima Nyekupet dwaro ni sani chulo jok ma invigilate penj siling 400 kende, to nye gidwaro notere nyaka siling 3,000 mano dichieng' kodichieng'. Siling 400 kiketo, mano chalo gi michuli transport kende, mano en pesa matin ahinya. Joma supervise penj, aneno ka NEC wacho onego medgi 3,500 mano siling 3,500 kowuok siling 450. Siling 450 en pesa matin ahinya. Mano kata an aneno ka en allowance matin ahinya monego NEC onee kaka konyo jopuonje ka, nikech ma pesa matin ahinya. Allowance ni onego dhi malo. Anyalo pimo kata mana gi weche mag census. Enumerators mag census ok mi pesa machal kamae, to magi to joma rito penj matimore Kenya mangima, koro gimbe onego gibed considered. Kata koko chopo dwaro ma NEC ma KUPPET dwaro ni, onego tere e level moro mamalo, kata ka en 2,000 kata 1,500 moro, ok rach ahinya, to 450 gi 400 shillings mago pesa matin ahinya ma onego ong'i. Principals bende dwaro allowances magi mondo oter kowuok siling 500 nyaka siling 4,500. Ber chulo ng'ato maber katiyo ni en ni igolo gombo mare be e mibadhi. Mae konyo golo chuny ng'ato e gombo manono mag, kech yudo ka ng'ato samoro dwa kwalo penj mondo oyud pesa mondo o increase godo allowances mage, makoro sami ochul gi pesa malong'o ni miyo ng'ato be commitment mare bende dhi malo. Iyudo ka ng'ato tiyo ni gi chuny, oketo chunye te e tijno. To siling 400 e piny masani, mano kata ka Nairobi kata ni mano mana transport kende makoro miyi, makoro kani kata mana allowance no ok nyaka kata mana konyi chulo bills mamoko e ot kochacha. Of course wang'e ni pod ichulo gi sirikal salary margi kaka jopuonje, kata kamano allowances gi an aneno kotin ahinya, onego medego. Mano ka gintie kanyo, koro magi wacho ni weche mathoth ahinya mantiere kar ka, mano ka wadhi yudo thuolo kamar rango sigeni mamoko. Ng'e ni nitie mag mbalariany gi amwayudo thuolo mano mar rango gi kae ka ng'e ni chenro mabiro mantiere kar kae. Nitie mbalariany ariyo makoro oyudo chata magi. Mokwongo kanyo en National Defence University of Kenya, mano kachiel koda kamachielo, mano iwacho ni kama gintiere kar ka nitie nyaka mar intelligence, mano kama ni gintie. Ariyo nochiwo odiochieng' manyoro. Mokwongo ne National Intelligence Research University kachiel koda ka the Islamic University of Kenya, mago kama gintiere kanyo kaka private institutions kama gintiere en okang' mabende ogoyo weche gi mag bero weche mag timo nonro kotenore kod arita mapacho ka. Ma to koro aneno ka en gima ber nikech sama koro universities or rather institutions oyudo charter inani, mano koro ing'e ni koro matin nitiere kata mana courses moko kata mana levels moko mag tiegruok mag gibro bedo kaka degree, masters gi mamoko. Waneno kaka National Intelligence Research University omika, ma maeri en wachore ni maeri luore gi maeri en the second specialized security based university ma obiro bang' kane wasebedo gi National Defence University of Kenya, mano yudo Lanet Nakuru kochacha. Mano national establishment nobiro kalure gi legal notice mano keti higa mar 2021 ma koro emano miyo wayudo National Defence University of Kenya, ma koro mar intelligence mabiro ni koro biro kaka support, ma jatend piny wacho ni gini obiro at a time ma intelligence ma security ma Kenya ka onego bende dhi at a level machielo, dhi e kiwango machielo, ma koro ma bro bero security ma Kenya ka. Ewi Islamic University of Kenya bo wacho ni nitiere engineers kata mana midusa 27,000 mosebedo katiegore Kenya kama koro university momed ni bro medo tiego midusa mamoko bende ma bro medo develop Kenya kaeri gi weche mathoth mo olose wigi ka. Onyiso institutions ariyogo ni giteme mondo gine ni giketo kiwango mamalo e gima gitimo e weche mag excellence, weche mag
ethics gi weche mag morals kairi mama matiende ni ok en tiego ng'ato mondo ng'e tich nyaka tiege weche mag ng'eyo ni mibadhi rach weche mag ng'eyo ni time moko mag anjao nitie kaka ng'ato onego behave ka en e kind oganda mago gik moko onego bed nitie gik moko onego bed notimo nitie gik monego bed notimo ma koro mage gik mabo medo tero Kenya mbele nikech samoro kaka nyicha waneno ka ioro ji Qatar sirikal ok dwa oro ji oko madhi kuodo wigi koro ka gitiego ji e yo malong'o to mano dhi konyo kamano nyakoro mo joma no kama nitie kanyo piny kanyo benti jopuonje mano maki jopuonje mako ka piny dhi mbele Ansel wacho ni jopuonje aboro e kaunti ma Homa Bay mano kama ne ochopo kar kanyo mondo mi girangi ni gidhi kod geyo machal nade kinde ma piny dhi mbele wacho ni ikawo picha idhi go chapa ida golo ne japuonje mondo mi otim piny okal kosi ikonye koso yenye gima ok oyang ka malong'o ni gini notim ka bang' penj ni osetimore koso nen before nikech wachore nitiere otas moro manye oket e wi mesa nitie japuonjre moro manye nye tuo goyo e kind kane timo penj makoro notero osuptal kata kamano otase nyo oket e wi mesa koro manye oket e wi mesa ne manye okaw ni dhi go photocopy koro jalno jogo ema nyo make e sikul kanyo ka gigo photocopy otasno makoro wachno nego non malong'o kata kamano gimomora ni maeri ok nyo interfere gi students penj mar students onyo dhi adhiya nyime nikech students nye innocent gin onge kumiwacho ni student moro nyo maki kata nyo yud ka kwalo penj to penj nyen mar chemistry ema nyitimo nyigo photocopy kanyo ero sikul mowach ni nyo maki jopuonje ge en Palamasogo secondary school mani Homa Bay kochacha mamano koro nego non malong'o nikech mano en gima ka en gima adier to en gima kelo wich kuot ahinya ne somo ma Kenya ka ae nyakoro mo jwang mano ntiere kar kanyo e ite no ma e gazet mar Daily Nation ka kisomo ite mar aboro dhi do cancer champion mantie kanyo mayudore Turkana Referral Hospital mano Suleha Kotilde mano mantiere kar kanyo kaachiel koda ka ite mar ochiko nitie jod bura makoro kwedo paro mano mar golo Bishop David Oginde kaka jakom mano mar EACC giwacho mano dhi rocho chenro mopogore mantiere kar kanyo ang'ene ni wach moro madier mar mulna mar Oginde ne gi jod bura matemo madok ne mondo mi kik gole apisi ka kinde ne pok ochopo mano mar wuok e apisi mantiere kar ka wach ma bende osegol osekelo chenro mopogore opogore to ang' otiek gi wach mar Willis Ayeko ma bende jok mitudo gi nek mare osesika imako gi ariyo osetho moko pod ntiere kama omak gi oketgie to nyaka sani en pod penjo mathoth anya mantie kotenore kod gigo duto ka watieko gazet wach mar Bishop Oginde ni en mana ka walero ne jopiny en ni nitie paro ma chik moro mokel ni ng'ata mabedo jatend EACC onego bed jalno moromo bedo high court judge mano koro e bill moket kacha mano bill makoro gisete idwa tere e bunge kacha mondo obed discussed kinyalo ng'i kinyalo kale makoro mama tine ni ng'ata ma samoro romo bedo e telono to onge ok onyal bedo judge ma high court ok en aena judge nyaka ibed judge qualified to bedo judge ma high court ok inyal bedo gi lemono to nitiere pogruok e paro ka nitie joma wacho ni gino nego ket ni nyaka tam mar Oginde rum eka act no chako tiyo kapo no kal bill ni mobedo act eka chako tiyo kata kamano nitiere joma wacho nang'o ni nyaka gini ka act ni kokal ko bill ni kokal mobedo act to chaka tiyo immediately magi akweda ma Bishop Feska nyakoro mo jwang mane makelo gi kwanza erokamano ahinya ng'e nitie machinglo moro mantiere kar kanyo wabedo thuolo mar range nitie gimoro ma japiny medo golo to ibiro mana go jiko jok moko biro toke ng'ano to rwako law mondo ekne chef gimich golo no chake dakaw Cartels to pong ka Cartels opong e chef ka makoro nonyiswa ni kokel chef kogole NHIF chef bro golo Cartels to chal ka gima Cartels pod okwako chef ka mane gima machinglo ni temo wacho nyakoro mo jwang bende kama chielo Baby Pendo ogai mar obila mano Douglas Kanja okoni dwe mar achiel higa manyien Januari ochope doho mano mar chiwo iwacho ni ler en ang'o mano timore kar ka mondo owach gimomiyo
obila mane onego bebi pendo mano elwora manyalenda kachiel koda kamoko maromo 38 Kisumu higa mar 2017 pok omake nyaka kawuono. Mane wach mantiere karka nyoro moko kuom gino kochopo mano miburano otere nyaka tarik 25 mano otere nyaka tarik 15 Januari higa mar 2025 mano higa manyien. Dogoro kanye ma watieke ansa. Aya koro watieki akiaka director nyalo miane wadoga na America matin kata wawene Joyce wadado wangiane ka Trump osemedo koso Kamala Harris osechopo 100 mano kama entiere kanyo mondo miangwa ka watieke to wabedo kata yo makare adhi wel wetu Joyce oduor mondo mi olernwane kama gintiere mano kama bedo kae ka warange aya nyakora Ramogi Jwang omede mathoth samar go ombulu oserumo koro gimoro amora en mana 0000 gina kuna lelo no kama gintiere no waweka Trump en adicha en 207 to Kamala Harris ne ni 91 ng'wechen mar chopo 270 ng'ama dhi kalo line ni mokwongo nitie line mandiere kanyo no nyakora Ramogi Jwang nitie moko mane pok ogoyo ombulu sama ne wabiro kata sama ne warango gi ne gin mage ma Kamalo mete kae mane poko oyute joka West koni mano kama oting'o California ero oseyude kanyo koro kanyo no oseyudo ntiere Oregon kama nyaka sani manyiso ni pod mana kama olid odong' mana kama koro giwacho ni kato koro osekawo kata kanyo poko kawo to kama intie kanyo en malo Oregon kanyo entiere malo Washington ma kuonde mane pok oyudo duoko makare. Michigan bende ne podi kanyo kama entiere kachiel koda ka Maine mano kama ne entiere kanyo bende en malo New Mexico ahinya New Mexico bende kanyo bende pod en emineno ni odhi kawe ahinya kama entiere Virginia bende en mana gi loch makamano ma en atamalo 50 e weche mamoko mapod ntiere karka bende nyakora Ramogi Jwang ntiere maga Trump maponono nyabedo ni omedre kata mokete karkacha ang'ene ang'wayo digane mano mar neno gi ane mano kama entiere karkanyo mar North Carolina kama Trump bende osebedo kanyo kotelo kuonde mineno mosego tikka ma okode moseteko Georgia Trump ni mbele kanyo kod atamalo 50 bende 9 Ansel watieko gi ka giduto 46.4 atamalo mar Kamala Harris Donald Trump atamalo 50 kod 2 nyaka sani kama ntiere kae weche mag popular votes Kamala Harris aneno kose cover gap no ose cover gi over 50 omedo gwenge 50 moko gi wiye kanyo ero kata wana Trump ok dhi marach Trump omedo gwenge madhi adi abich kosa 6 moko kanyo ero wego atamalo 6 atamalo 6 bowego kanyo kata kamano to wageno ni ng'at madhi kuongo kalo 50% mane 270 gwenge 270 madhi win to gwenge 270 go ema onego bed ni ibro land kaka wina kata kamano nyaka walerne jopiny ni nyalo win popular vote kama but college votes inyalo lose nikech koche ng'eni gionge ABC en governors ema kosegolo kama to kendo governor ka governor yiero joge madhi vote college koro college ne ema kiwin inyalo win popular to college by yoko to kaka Trump no win the other time geno no monego wabedi geno Mansell ne kono nyakora Ramogi Jwang geno ni Joyce oduor dhi biro ka mondo mi odhi kode mbele nyakora Ramogi Jwang Gazeta loro gi kanyo twak mabiro en mar geng'o nek mar joma mine ata ika duogo kende cheno mar mbako romo kantiere kodi kanyi ka Cleophas Watch jagi sumo kanya kwar mokeo nyaka sango na ntiere kae kod Anselo yango Joyce duodo nyoka kod twago dhi bedo kae kod jalo nyeweche mag dongruok Tabitha Ogutu kachiel koda ka Saveria Aguke mabende chopo kar kae ma en jal ma kedo na tino mag oganda kachiel koda ka wechego mag jalo nyewechego mag dang'ni mag paro kachiel koda ka pacho oganda okete kar ka aduogo kod mathoth Ramogi TV cheno pod dhi nyime aduogo bang' wiyo masani kik idhi mabor